Kamara mramenti jera Oloo TV arwaki makende maindi chiro mar Kuku mar wach mikele kinde ka kinde ko ranje Oloo Mbaka audio chima kauno ka kunyalo neno atingo buge elweta ko kachich konieri ka achiel kod bada ko kachama nyisoni waduo e weche go ko mag go buge achiel ka achiel e studio wa audio chima kawuono ganda go ko man kod ote uduto bro ronwa kana bwani tire kanyoero ubro yude achiel ka achiel Facebook nyalo Oloo TV Twitter atudinga Oloo magi kiduto wakelo ni kawuok e chenro mar Kuku mar wach arwaki e studio kama mos oganda wa maneno Oloo TV nyisigi nyingi county ma yae kaito gigi mitimo kotendo kod buge matingo gi eki ka achiel gi mitingo no mondo wadhi nyime kod twak machalo kama oganda luo anyinga iluongo na Charles Ogoma ani Chief Executive Officer mar company miluongo no Contact Publishers Company Limited. Wago book miluongo na Commerce and Industry Publication. Commerce and Industry Publication in magazine migoyo dwe ka dwe to en magazine ma appeal mare en mar jo biashara. Koro dwe ka dwe watemo dwaro jo biashara mwanyalo loso kodo twaketo gi kani mondo eka ohale ni mekgi odongre maber. Rokamana inya Mr. Charles arwaki inya kendo winjo kai wacho ni inesi yo muchungne golo buge machalo kamagi. Koro ka wadhi matut nyiswani Commerce and Industry ni wacho ni igole dwe ka dwe. To sama ugole dwe ka dwe ni en ang'oma umeyo pek momiyo ugolo buk machalo kamende ang'oma miyo igole gin kalore gi gik matimore koso igolo gi kalore kod themes machalo. Mokwongo kirango Kenya mawantie sani ji mang'eny ni ohala. Yes. To ohala mang'eny ok dhi maber. Koro gima watemo timo en mondo wami ji teko kuom report jok ma osetimo maber yohelni meki mondo encourage jok moko meka pod apin oneno things are very possible. Ingen sama wa report gik ma positive to jok mayang ma ekachako korango the market kakacha boneno at least there's some positive people, some people ma succeed yohala to me gi encouragement to gidonje koro wan reporting maro en business kod sana positive reporting. Mano egima urango. Mawarango koro dwe kare maiso ni gigi eki okwanyal yudo wacho ni gin gik mitimo mondo ji oganda to moloyo jo ohala. Exactly. Maiso ni okunyal wuoyo e weche machalo kata kaka weche mag siasa, weche mamoko gi kuoe. Okunyal wulo. Kang wachako siasa. Yes. Tigen siasa en gimo manyaki kao side. Dakikao side. Koro kangi chako siasa. Tibro na podo kwa mondo agol bugni nyaka wanuang lendo moromo advertisements. Koro samoango wapro lean on one side. Tontie jok moko support the side mwalinian. Tibro nwango kagiringo waringa ditiel ma yuto waro production dobro loro Rokamana inya Charles so koro sama ugolo gi kama indi wacho ni en dwe ka dwe ka ugolo gi to un kod adieri duto ni kutero gi e market target market mar kutero gi to uso margi dhiga nade dhi maber kabisa nkopwan wagolo gigi twatero no jok mwange no nyalo somo magazine bani en magazine ma appeal na high end joma pek kabisa. Koro samwa gole to watero MDs, CEOs, marketing managers jok mwangen bro make decision mamondo lendo minyochi keto kan gigo milando kan mondo nyiew magi jok ma bro influence decision igen kata kane kutiyo kane to uneno ka jatendu onyeo jagwa to ubro ng'eno jagwa ni ega mtoka maber koro wan bwana ne modwaro kwa senwange to ang'enu bro influence ujo man piny koro magazines wadire to watero ne after some time wabro biro ire to wacho ne bwana gini
wadwar mondo subscribe dwarie mane temo kwario adek kambi nikani mondo koro subscribe inyiew nigiga koro bro miwa pesa check to koro kawok to wabro na post de to nwano so jo malando ye kani washuagi no the end product bron din the relevant market magidwaro no bro chopon erokane ya Mr. Charles awinjo ka iwacho ni koro maiso ne kare ka jok mowuotho kata e street kama indio kwanyalo yudo buge kika iuso gi kun maneno ka iuso buge machalo kamagi kawuodo kidi streets bin wango commerce and industry to nation standard nkanyo kod citizen okibimulo commerce and industry idwaro kao nation idwaro kao standard tingeno an kod wasehakikisha na advertisers beko nigini chopo the end reader ten not ma relevant kod wachni MDs CEOs permanent secretaries ministers and the rest ok gin ga jok ma wuotho streets kuondego to be kata ka giwuotho ok girang vendors go gin gidwaro wadwa tero ngi mondo chop ngi office gi kanyo koro kose chopo kanyo tene moneno topics mwandike kod gik mantie koro ene mo decide kosome kata kosome lakini street kanyo kwa keto gini kanyo to chieng bro nyame to jogo kono ka chieng osenyame for a while to gibro nen kara gigi jogi biro to kao pesa malando to onge ngat masomo koro we devised a method mwatero gigi ir jogo mondo ginwangi gisom gimna gi office erokane Charles awinjo ka wacho ni nitiere bugni eri kana ndike ni commerce and industry bro nyiso ni to historia ne en historia na chalo nade ni chake iga manata ngoma no omi motivation mar chako ndiko bugni kai to bende manero kwa sinjo to wabro penyi to bende nitiere oganda mose some mi yudo duoko kuom gini to bugni se konyo ngima gi machalo na en story mabor commerce and industry na chako higa mar 1994 naondika bang college naondika kod jok mago buge to kanaondika kanyo tachako teach for a while to bang about 4 months to msung manen kanyo wachon koro wang'eng kabisa wadwa tumo retrenchment igolo jomoko to retrenchment no ane mawachno maka to inachiel kuom joma nogo to wachni no maka to wachon to an wachni maka nade to idweno ane mana uso mogik ane mana to uso moloji te to pedo to dokawa koro dwaga ni ngato bedo nade to no ka complain ahinya wacho ni anyway ber ka usetimo kamano to kara anabro weu lakini barua cha kikundik nuriemba ndikur na resign wigie na ndik letter mar resignation by na resign to kana doka paro maber to wacho bugni wagolega bugno miluongo ni trade and industry to wagolega to biashara wanyemwa keloga to ikelo biashara mna inguvu mari rieko mari kendi tikelon kambi tacho na wadelo sanek jok mana keloga biashara kuomgi mondo ne ado wacho ngina be adwa chako buga mondo ka ginyalo konya te mana dhi kuom jok mang'eyo to giwacho na no problem bia wabro neno kako wanyalo konyre to kana dhi to nwang'o ka joyie kuonde duto to mano ema koro nakawa to badhi Sheria House ba apply for a business name to kobadha kana se apply an koro adhi mbele kitijena to chieng' moro achiel naongo kata na pesa chieng' moro achiel adhi kamsungu moro tawacho ne to yie wacho nan fine adwan mondo bedi bugi midwa chako to kadhiwo kama to wacho nana akikalo kanyon kok nasechiwo ne oda kikalo kanyo to kali ikashia mondo chuli pesa ni to kakalo kanyo to chula pesa ne okong'eng'enya lakini ne en pesa moromo to kawok kanyo
kakalo sheria house tanwango ka nyingo mana tero kuro be certificate osewuok kana achiel nyaka bank to bank kanyo ema jogo wacho gana modong koro was I mean that's now one story. Yes. Koro sani wan kani. Koro sani sebedo ithuolo maro manade ma ni chaki higa man. Na chako 1994 nyaka sani. 1994 nyaka sani. Ma isebolo buge ina gimaro manade. Nemo ka 22 years. Mas bagigin some of the covers mwase golo. To gima paro no sekonya en kopan consistent. Jomang'eny golo gini mondo gilos pesa to giriwo. Tan mane business masetumo for a while. Ma sani wandiko ji, in fact andiko jok ma very young. Jok ma believe in things can happen, jok ma very positive. Taneno kadiko giriwo kabisa. Pero kama nyangiyo ne sani nitie jok mane awa nitiro ganda mane wadala kucha chande gingiyo ni to mondo gichak gimbede gichak wala machalo mari miwacho ni setimo for 22 years. Gimoro kitimi igni 22 mano en gima ber manyalo konyo ng'ato. Jok maneno wa mabe gibe gigombedo jondiko kaka indiko nieri. Gino wach mane minyalo nyiso? Abro wacho gin gidhi kod the passion gima gihero mogik. Kanti gima mihero to timatima gi chunyi duto. Tibro nwang'o kakanyo bro woke rewards. Kapo ni goals, ticket of goals, and then the passion that you have, emi pursue. To keep pursue, to at the end of the day you'll be rewarded. Bro bedom na maber. Kama. Anano kama ndo wacho nini tire jok ma lendo, manyiso ni bugi nyiri bende nitie joma lendo iye. Ler mo wach ni kaka timore. Ka ng'ato dwani mondo lend kod bugi nyiri gento ginyalo chopo nunare to bende ka ng'ato yude to subscription chande itimo yo machalo nade. Bugwani wan okay mokwongo wan kod a team jomatomo nwa Baston tier sales people jok ma ndiko proposals to oro ideas magibedo kod gioro giwacho bana kapo ni biro walandi magazine wandiko ni kama to handi ni bro medre maber ji bro somi mang'eny tibro nwang'o dongruok i ohala mari. To nitie jok moko ma ose lendo kodwa for quite a while. Magin to giduoga throughout. So depend kod kamidwa no landi nuko kila page, kila kurasa nkod different rates. Ma samidwa no landi tiwacho kamidwaro to waketi kanyo to waketi kanyo tichulo rates upogore. Kaka mani mani en kaka maindi aneno ka ogor jatend piny owacho kaindi kaachiel kod prime minister ma India mano migosi Narendra Modi. Koro maindi ng'amo chulo en jatend piny owacho mochule koso ochule mani jo Indian High Commissioner mochulo to gin kane wadirgi giwacho non ubiro kane Narendra Modi nobiro chon to gazede mang'eny no dhi kuro mbele waboka ohala. Koro wan kane wadhi kuro to wacho ngin wabe wadwa timo gini to wadwa keto i cover mambele. Cover mambele kane dhi for $500,000. Mondo mi oketi kai. Kuketi kai to 500,000. Michulo. To toke koni. Koketi kai to 1,300. Toke koni 1,300. Kuro toke kai ndikende na 500,000. To 500 nangen kirange to chal kama ng'eny lakini gividi nuango ng'eny jotelo koso gividi nuango kuom kata da bill 500 ng'eny kabisa lakini gividi nuango kuom kirango to ne tieng' moro ne watimo na ng'ato advertisement bua kete mbele kan ne gin jok mauso udi to bang' gimo ka dwe auchiel to ng'ato kala nokwanyo gazedwa ni Dar es Salaam. Ng'ano kubiro Kenya kane bodwaro jogo bonwang'o gi. Ng'ano nonyiewo kuom gi udi madhiromo 50 million. So jogo noketo kodwa advert
worth 500,000 to business mane ginwango ne worth 50 million koro to mano ng'ato achiel manoduoko feedback jok moko manwango manyiewo kuom jogo wakia gima damed jiwo en wan watero gini ne the relevant people jok man go pesa manyalo change business koro mage rates wa masani I explain jo India koro nono ka ji osedhi kurobo kao pes gi mang'eny koro wa suggest gina kara koro wan gi meeting miwa manone wawacho kod deputy ambassador miwa barua wadhi Indian companies wawach ngino watimo wadwa ndiko iwuoth mane jatend obiro kanyo to kawandiko wadwan mondo gi advertise to advertisement ma gibro kelo pesa ma gibro kelo bro cover for the cost madochulo bugi koro kane gimiwa to wan koro wamigi kani jo gikoro advertise man jo kama kauri mai India magi jo India koro gi advertise koro warango giko nento jo India gi omiwa pesa maromo nadi to wakwano to wanwang'o okay pes giromo kama to this much nyalo buy for this number of pages to wamigi cover to wadhi maber ero kama nya Charles so kanga to dwa subscribe aneno ka nitiere otas moro aneno ka nitiere ebook kaindi ma ondikne subscription card kanyo ni to maindi kanga to dwaro subscription card ni to otimo nade ka konyalo chopo mondo en bendo yud card ma kodwa subscribe to nyalo subscribe koro ku go book to itero isani maybe gima anyalo nachiwo nambe mekwa noko kapo no kinwanga gini magazine to tek mondo inwang subscription card so kanga to ondwaro to onyalo go nwa sim to waneno kaka watudre kode mondo wa mie ubed subscriber koro jomo subscribe gi gin bende nengo gi chala gi gin bende ka sama gi subscribe magi kawe chande gin bende nengo en mana macha koso nengo lokore sami order for in subscription is an yearly Koribro nwango no subscriptions ane wa charge gi mo 3,000 to kineno magazine wa masane mo and 300 manyien and 300 so ibro nwango no kigo mano times 12 tibro nwango no kinyewe pile to bro biro to 3,600 koro ngat mo subscribe to nwange idengo mayot lo ngat manyewe pile koro kata wan kaka Oloo TV ka anyalo biro iri to kwa biro to waloso maber to inyalo go no book moro ma kaindi page mokwongo ni ondikwa ne nying Oloo kaito bende nyalo chake imiyo matin mano gima watimo ting'ene ikambi ka kambi nitie symbol ma uso kambi koro Oloo ka ni kapo no ubiro wabro wacho no waket jatendu ka or unyalo decide na jatendu maybe okong'ere ahinya jong'e logo wa maber waketo logo ukani to depending koro bro bedo kod ng'at ma goro nwa ja graphic design to be bro advice maku keto gimo ten gimo ma represent maber kabisa for example gimo kaka koro Kenya mwadaki kapo no odwa advertise to either bro keto bandera kata wabro keto Uhuru Kenyatta wabro keto gimo ma kang'ato neno to mienge ba Kenya so Oloo mabro advice watu wabro advice kina en kama ketur gima amani ero kama na jatelo Charles ka wadhi kweti ko nyiso gando ni to enango momiyo nyaka gimany book mar commerce and industry ber mane momiyo gikama na commerce and industry to giwe mamoko kai to ibro wacho namba ni chande mabende ne wacho ni ibro wachi ang'eno ni penye kanyero bende orenge oganda wa nene ang'o ma di nyiso ganda mondo gikaw mana commerce and industry to book moro gima da nyiso ganda mondo ka commerce and industry wachka ing'eyo gima ber ka koro ne wachako chon sani en higni 22 to wasebedo consistent kod tijwani wasebedo kwa time maber ma onge chieng' ma wase badhni kodono
kama to commerce and industry washua in ka iginene ki advertise kan to abro in jokma important jokma necessary for your business abro make sure jogo ochopongi koro it will be upon them gimi keto mondo gisom basto gibro duogo iri tibro nwango business maber kabisa one all over the country all over East Africa wa se choponyaka Sudan to kapo niketo kani to ibro nwango ka ohandi di maber bro lokre maber erokamana inya Charles namba ni makoro iwachnegi katogeno ni bendo ringo piny kanyo ero namba wa en 0722 836996 erokamana inya geno ni giwinyi maber Mr. Charles kendo in jago book mar commerce and industry goni erokamana kuom chopo studio mar Oloo TV ageno ni oganda waduto mabene dwaro ng'e achiel kachiel book mar commerce and industry kawuono uwinjo lerne wasekelo nu lerne chien ko chandi gni moko makalo to oganda no chako wacho ni wi gibet ka uwil matin wachako kelne gi Charles Ogoma kaindi mondo gele olerne gini to wach book mar commerce and industry book machalo nade to ka gidwani mondo gindiki e bugni eri en ang'o gini duto magitimo geno ni magiki duto winjo ka uke Kuku mar wach kod Oloo Mbaka.